Ramogi thuolo machielo kendo Jumapil machielo, Jumapil mokwongo e dwe mar Ang'wen 2023 karwakni machiegni e twak marwa mar ratil. Odhiambo ma kawuono Ramogi en twak mabiro e kinde ma bende weche medo lokore piny Kenya. Jumapil mokalo nowuoyo weche mag ng'anyo kaachiel kod motenore kod mago. Kata kamano kawuono pod wadhi wuoyo motenore gi weche mag ng'anyo. Ka ok kamano to wawacho motenore gi ng'anyo gi moko mowuok e weche mag ng'anyo odhiambo ma kawuono. Jatend piny William Ruto owuoyo. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga bang'e matin bende owuoyo. Ramogi an kod wende e studio ka. Ok en thuolo margi mokwongo mar biro. Aparo ni odiochieng' ma kawuono koro dhi twere moloyo kaka ne gitwere odiochieng' cha. Gin joma koro oseng'ere tielo. Machiegni uru Charles Owino. Machiegni ahinya jaduong' kendo morna ni chak yudo thuolo ma yudo kinde mar biro loso gi Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya. Erokamano machiegni. Brian Weke machiegni. Erokamano. Wadani mondo wang'iye kawuono waketi ratil ng'anyo njore gi weche mag lamo nikech kiwinjo gima owacho dhiambo ma kawuono e kind jatend piny William Ruto ogai mar Azimio Raila Odinga en ni giyudo kwayo kowuok kuom ute mag lamo. Chal ni ute mag lamo bende osebedo ka temo deyo kuonde moko mondo kwe gi winjruok obede piny Kenya ka. Jaduong' Charles, wach mar chungo ng'anyo gie sani okawi gi buok koso en na gima ne paro ni ne en gima nyaka ne bedi. Gimokwongo an gi stand mara e wach mar ng'anyo. Yes. Ni mokwongo ne waonge gi reasons moromo momiyo ne wang'anyo. Ni wach mokwongo ne wawacho wach mar cost of living ni bech ngima odhi malo. Yes. Mar ariyo ne wawacho wach mar opening server mondo wayaw server. So king'iyo wach mar cost of living mane giwacho to wang'anyo against sirkal mosetiyo kuom dweche 6. Nitie clips ma very clear kanodong at few months to elections dweche 2 kata 3 ma jakom Right Honorable Prime Minister Raila Odinga nowacho ni no explain maber gimomiyo weche mag ng'anyo timore. Gimomiyo weche mag ngima tek. Yes. Mokwongo ne owacho ni en weche mag oro ma en adieri wasebedo gi oro maduong' ahinya. Wik mokalo cha nakono ni oro kainano nobede mana higa 80. Wan ne wantiere ne wachamo mogo mar ramula, mogo ma yellow maize no gold from America to South America. To apart from that ne wan gi other reasons kalure kod gik matimre e piny mangima. Lweny mane timre Russia, ure mwayude ngano, kanye magas mang'eny wuoke, mafuta be wuok mang'eny kuro. Mago gin gik moko achiel kuom gik mane keto ngima ne bedo malo. Koro king'iyo weche go to ne wan gi reason maber momiyo norbe nwang'anyo against sirkal mosetiyo kuom dweche 6 kende. Kibire wach mar yawo server, ker masani onge kod mamlaka mar chiwo direction ni mondo yaw server. Obe en mana partisan e wach mar yiero. Ni nyalo yaw server kwa ndiko ne IBC wamiyo gi reasons momiyo wadwa ni mondo yaw server kata portal. To apart from that wanyalo dhi e court. Ng'ama dwa mondo yaw server nyalo dhi e court ma court nyalo chiwo directive mondo yawe kopo ni nitie reason. Ok no call for demonstrations. To kichaki ng'iyo wach mar server no inwang'o ni samotim yiero, samitimo yiero chieng' yiero cha higa 2017 no wach ni results molandi e polling station e maen final. Mane kaka no kale be mane kaka en. To pile pile ko timi yiero e polling station to ijaso form moro miluongo ni 34A manyiso results awache in relation to presidential candidates and other candidates. Kose just form mar 34A no? Yes.
to asti tingogi iterogi e constituency returning officer to okawo for 34A moke polling stations kate to riwo to golo form iluongo ni 34B. Kose bedo gi form mar 34B no to olando ng'amo bedo mjumbe to olando ng'amo bedo MCA. Asto gi forward results moko ne county returning officer madhi tabulate mondo land governor or land senator or land women rep. Alafu returning officer mar sub county wuok gi form 30 but samano gi golo form 34A to agents mag candidates te kao picha obo kao picha to oro Nairobi ka national returning office the national returning office ma Nairobi. Koro bang'e to kao form 34A go te gi 34B mano constituency returning officer to biro go Nairobi ka committee me national tallying center. E national tallying center kanyo be nitie agents. Azimio nigi chief agent gi jo Kenya Kwanza nigi chief agent gi Wajakoya gi be nigi chief agents gi. Koro samo biro no to jibet piny ting'eyo through agents ni 34A ni ma ng'ani obiro go ni chal gi mane okelo cha. To agents magi mabe ne nitie piny e polling station bendo ose oro fo gine picha margi ne their tallying center gi be miyo chief agent. Koro chief agent mar every party ng'iyo ni mae gima no land station mae gima no land cha ka giwinjore koro yakineno kiluongo commissioners ka iwacho ni uriri president makama oyudo gi makama ng'ama kama oyudo gi makama nyiso ni by the time milando results kata ma results osedhi e poto oripo bed ni each political party nigi sava no gin gi forms gi 34A gi ma ginyalo ng'iyo go sava no kopo no yaw negi. And remember ni no yaw sava nitiere kuonde mane Azimio kwayo mano yaw negi mano ng'i iwinja. Omiyo ka yiero osedhi kamano mano oseland ng'ato mobedo president mochako dhi e court ma court bo chako kale ma president machon ochako miye office mo take over. Aparo ni weche mag demonstrations gi ne gin mana siasa. Ne gionge to siasa nigi ngeche. Jasiasa ka jasiasa nigi yore motimogo gike. Giwacho ni there are several ways of killing a cat. So aparo ni weche mane iwacho ni kia sava kiango mago to ne gina wach but josiasa ne nigi interest gi nwach kata kawuono ineno ko chung ng'anyo to chung ng'anyo nwach president owacho ni otere bunge wach mar iluongo ni partisan parliamentary process. Jo bunge bro decide ni to idhi panel madhi yiero commissioners debate nadi. Mae chalo gi gima notimre higa 1997 kane wan gi IPPG interparty parliamentary group manobet piny to gi make decision. So gima dhi timore kawuono en ni gima president owacho no parliament bro bet piny they can decide to ka gise winjore kaka gidwani mondo yier commissioners to ginyalo form a bill to gikalo as to koro process ma yiero commissioners bende. Lakini ing'e ni sava poko yaw kaka nokwa gima be kaka ni wacho cha poko timore but wach mar gima bech gima dok piny aneno ka jatelo wacho the right honorable prime minister wacho ni gidwaro mondo oket subsidy to gimo wacho no crash subsidy ber mak mana ni subsidy mane giketo mano uro keto anya wacho ni gen wacho be ne giwuotho kanyachiel mano ket a few weeks to elections mar bando jo millers pod ywak nyaka sani inoko chulgi chulgi subsidies mano waketo mag mafuta bende multinationals gi joma ne import mafuta pod ywagogi. Omiyo ka pesa ne onge higa cha kapok otim elections michulo go jogi akia ni pesa ni ose akanye but maduong' mogik sani koth chwe ji odhi e puodho ji opur ji olugi mane governor Kang'ata timo Murang'a kawuono cha mondo chiemo wach mar chiemo ni e gima pod bro thago piny mangima kuom higni mang'eny mabiro joma bro produce chiemo bro bedo gi mwandu. Omiyo sani koth chwe ji opur
governments kaka county governments manyalo konyo jopur gi subsidy margi. Ginyalo miyo gi tractors, ginyalo miyo gi kodhi, ginyalo miyo gi fertilizer ka ginyalo. Gitim mano gi encourage because ka supply duong ka ji harvest to cost mar gik moko kaka mogo ma ji ywago bro dok piny mana kamano. Ano ka weke ng'iyo sa weke owino wuo dakika 8 in gi sani koro wacha gik ma wacho weke jatend piny ogo bade piny koso e wach ng'anyo ni ma oyie ni koro ginyalo wuoyo nikech kinde mokalo ji osebedo ka wacho ni wan waonge gi thuolo moro amora mar wuoyo. Gima wanyalo wacho kanyalo kuota gima jalup jatend piny wacho ni gima wanyalo yie mondo wachi kind jatend piny gi jatend Azimio en ni mondo wang'e kaka inyalo tiek kindene mar siasa mondo dhi oyue. Dipo ni nitiere go piny moro mobedo go bat piny moro mobedo odhiambo ma kawuono. Apani mokwongo awinjo ka Charles Owino ma osiepna ahinya kowacho ni ng'anyo ma wang'anyo ni ne pok ochopo kama wang'anye. Onge tiende. Yes. Apani Charles maybe en kama ber. Wang'anyo bati nikech bei mar mogo ni malo. Wang'anyo nikech bei mar sufria ni piny molo mar mogo. Bati wang'anyo nikech bei petrol oidho malo to the highest chakre Kenya ochaki. Bati wang'anyo nikech bech stima odhi malo. Bati wang'anyo nikech bech mo mar tedo. Sani kaka wuoyo kodi sukari kila chiele ni 135. Ochung ng'anyo weke to pok gigi odok piny manyiso nang'o? Awinjo ka Charles wacho ni ji opur. Puro to wadhi puro ndi. Kendo wadhi puro nikech koth chwe. To wadhi puro to pod wang'anyo. Nikech jogi kane gibiro e serikal ne gimiyo wa ahadi mang'eny. Magi wacho ni this time round ok gidhi ng'iyo jotelo gi. This time round ok gimiyo weke gini, ok gibi ng'iyo Charles gini, ok gibi ng'iyo Mudavadi gini. Gidwa ng'iyo japiny. Wadwa paro negi ni gima promise mane giketo cha ema pod wadwa duokogi. Round hii safari hii cha ema pod wadwa ni waduokogi. Nikech waneno ni jogi ok gin serious ging'iyo haki mar jopiny. Wang'anyo bati nikech sani already president soloso system modwa yiero godo commissioners modwaro. Kata wach ni o IPP jino an kaka election expert okayie kode. What we need is an independent IBC ma is not connected to any political party. Ma system ma kelo en system mar okiyud ka president nigi control, okiyud ka opposition nigi control. President ma wadwaro system ma wadwaro en system ma kelo ng'ama independent completely ma dhi run elections. Kata sasa mimi winjo wacho ni Safani, ang'omi en ga issue. Ang'omi ka adieri initimo election to election ber. Itamre ya Safani ang'o. Ineno form 34As ma Charles ng'isigi. Gi portal ma jatelo wueni. Ka idhi e polling station kata presiding officer. Ki scan gicha, idwa ni scan titere direct e portal. E portal no ne wayudo PDF forms. PDF no akany. Nikech mondo convert image me chwado picha to PDF, you had a lot of time. To legally, neni igoe scanning titere portal. PDF gino akany. Jose Kamago gi, iparo Jose Kamago cha. Akiani no Kiambu katiani no akanye Kamago cha. Jose Kamago no akanye forms ka. Mane magi mo wacho. Kata IBC ma wantie godo ni. Alright. Kai itimo election maber. Mi luwo process mar law maber. Mi timo tallying maber. Mi conversion mi tere national center maber. Iluwo ya usaba nango. Gi ya usaba. Onge gima duong'. It is an audit issue. Penjo maduong' en ni koro ng'anyo chungi. Japiny to yudo ang'o nikech gima nitimo dhire ng'anyo ni en ni mondo ngima obed mayot ne japiny. Chal ka gima nitiere winjruok madhi bedo mane kindre duond buche mag siasa miluongo ni bipartisan gi ma ing'iyo godo wach IBC ka nengo mar chiemo ni bende samoro nyalo kawo thuolo malach moingo kaka ne gima nomiyo jopiny ng'anyo nikech ka jopiny inyore to ginyore mana sana. Raila nyaka ng'e niya kata kodhi obedo piny gi William Ruto ji ariyo to bei mar bidhaa pok odhi piny jopiny biro ng'anyo. Mano to wabo ng'anyo nikech the reason ma wang'anyo wadwa ni jogi o concentrate kaka gidhi konyo japiny
bei mar bidhaa odhi piny. Right. To magi gik mane gi promise, ok ni wan ne gi promise kane ne gi wuoyo gi jopiny. Weke okuo kaka expert. An expert, Weke is a lawyer, ong'eyo definition of an expert in law. An expert en ng'ama wacho a specially skilled person. Are you getting me? Mane gima Sharia wacho about an expert. Kin specially skilled, tiwoyo from facts. He is also a lawyer. He knows what a fact is. In law, a fact is anything, state of things, relation of things capable of being perceived by senses. You are dark, I am dark, he is light. Man is a fact. Adieri manitie. Mago are the interpretations. And he's a lawyer and saying he's an expert who is specially skilled. Mane omiona wacho ni waonge reason. It is true. Ni bech gik moko ni malo. Ochakore karang'o. Nyocha ne gini otanda gi President Ruto, gi President Uhuru, manyocho retire, higa mokalo. Okwanyal blame President Uhuru 100%. Ni ene momiyo bech gik moko nodhi malo. Ne wasewacho ne wan gi weche mag oro, to wan gi weche mag lwenje matimore. Gima an expert, gima ng'ama factual nyalo penjore niya, ni ng'at miwacho miluongo ni Ruto mobedo president ni osebet office ndaladi. Iwinjo mondo bech gik moko dog piny, nitie gik ma sirkal osetimo in terms of wach mar production. Gikelo fertilizer poko biro duto mondo sama wang major areas ma plant kata mana Gine kata mana Rift Valley bro plant in a month or so, kata mana Thurwa na adhi yala cereals mayudo fertilizer, ayudo organic fertilizer for planting. Ng'en Weke onge puodho, apuro modiero, an gi puothe ma very practical, apuro kendo na asedhi mayudo fertilizer. Weke odiero ok pur. Onge puodho. So, obro bedo go machiegni, goja. Seche mokergo. Anadwa focus on the real issue. So, wan joma puro, wang'eyo ni osemiwa fertilizer, kendo wabro timo production, kendo wabro nwang'o chiemo mang'eny in a few months to come. All right. Just a minute. Mano is one way. The second, the second important thing, and nitiere importation motim mar bando e bei mapiny. Mibro mi millers, instead mar miyo millers subsidy in terms of pesa mwaonge go enough in treasury, to wamiyo gi bando mabeche ni piny mondo enable gi mondo gi produce kata mana mogo no at a lower cost. Okay. Mano nyiso ni government is on course and government must be given time mondo gik mwadwaro timo gimondo. At the same time, main pinywa propaganda ok nya konyowa. King'iyo gigi te, Weke gini ne manyo mana kaka gibete mesa, to be mes gini ka gisebete kata na Weke bok bi par, but Weke last time no par matin. Okay. Nitie penjo moro ma penjo motenre gi wach ma ong'adore kawuono ni, kata gima waneno odhiambo ma kawuono. Waneno senator moro mar piny Amerika, iluongo ni Chris Coons, kobiro ka obiro loso gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua, ma ndalo manyo jatend piny nitiere loka ni, nyo en Jerman. Ochako dugo loso gi Raila Odinga. Ang'o matimore? Dipo ni nitie ka pinje interest mag pinje maoko emudhiro wach ma koro waneno kawuono nikech inyalo ng'iyo sembe ipimo gi nyamin, inyalo ng'iyo dipo ni nitiere dwaro moro maling' mar pinje maoko momiyo wachopo kama wachopeni. But ing'eyo, winjo ka Charles wacho ni an aonge puodho. Wan ing'e ni dalawa wan jolupo, wan gi nam. Koro nam ipuothi? Puothwa. Okay. Jisa ni gimane okong'eyo wach fertilizer. Wanto wan gi nam. Rech ok cham fertilizer. Koro ayie kodi. Odwoko mana koda. Koro wach bidhaa ma kata Charles wacho ni facts and facts. Fact en ni kata kiwinjo Charles owacho ni wabo. Ingeni siasa mar wabro timo. Wadhi timo. Sani 7 months. Chakre jogi oyier. 7 months negimiyo a number of companies duty free license mondo gikel chiemo, gikel mogo, gikel rice, gikel mor tedo, gikel sugar, masukari.
chakre gino wuogi, it is more than 3 months. Bei mar mogo osedhi piny, podi. Bei mar sukari osedhi piny, podi. Bei mar mo osedhi piny, podi. Penjri ni ineno kata millers miwachogo. Companies momi contracts go. Millers go onge. Emomiyo bei mar gigo pok odhi piny. To gigo osebiro gin ka. Imiyo millers, moko sukari podi uso, to bei sukari dhi ka medre mbele. Sani pa bag market ka sukari ochimo 6,900 per kg. Sani en around 135. Weke duoka penja nacha. Koro fact mi wacho ni fact en niya jogi gidhi gimiyo cronies gigi mahod mondo bei odhi malo to japiny medo hinyre. Interest wa emomiyo weche ma waneno kawuono gi ochopo kata dwaro mar japiny emomiyo weche gi ochopo koso nitiere pinje moko ma bende dhiro mondo mi piny Kenya obed kaka gidwaro. Ing'eyo Kenya is very strategic. Kisungu wacho ni in Africa ka king'iyo powerhouses down south in gi South Africa, kibiro the entire East and Central Africa in gi Kenya, kibiro malo West Africa in gi Nigeria, kibiro malo in terms of the north in gi Egypt. Kenya is very strategic. To pinje maoko definitely they would want to see the country governed in a certain way. Nikech Kenya is very lucrative in terms of business. It is lucrative in terms of where it is situated. It is lucrative because of the things we control within the region. Mano, any government in power, nyakadili gi jogo. Okay. And you can see very clearly, kata gik ma koro timre kata court sani, ma koro miluongo ni sisi kwa sisika. Dong mago interest mag the West. Mago timre, mago nitie to timre. Yes, Charles. Well, to a large extent, kowacho ni gimomiyo Senator Nobiro could have been because of Kenyan strategic position. One, iwinjo kowacho large economy, South Africa, Kenya, Nigeria, and Egypt. Pinje maoko gi timo a lot of business. Ohala. Kodwa. Africa is still considered virgin with a lot of opportunities compared to them. Kada kidwaro chiemo maber, inyalo mana yudo ka. The organic food and so on, podi nyama na yudo. Wani mapod wani gi space mar not even utilized. So even in terms of geopolitics, one strategic, the Indian Ocean and our strategy when it comes to the route mawuok, let's say Middle East, the East, one very strategic geopolitically. And we are also a large economy. The only thing muko nyisi, ene kane Senator Nobiro to Jazimio no dismiss no work interfere gi local politics. To jo Kenya kwanza benano kama kwa wacho ni work interfere gi foreigners mobiro. Koro king'eyo all this, most people serve their own interests. But king'eyo katamana in terms of security, Kenya wasebedo gi one of the biggest challenges because again we are bordering Somalia, and also all countries around us have ever been in civil war. Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, or Sudan and South Sudan. Isebedo gi lwenje, the conflicts. One Isebedo a hub of peace to a very large extent, and nobody would want Kenya to get into chaos. Again, we are the gateway for East and Central Africa. Through Mombasa. Oh, he's okay. Kendo one year gateway maji donjogo East and Central Africa. Inwanka jo South Sudan donjo through Asia. Kata mana jo Ethiopia. Ingeni problem malo gi Eritrea. Kweno kata ka mwandu gi mang'eny donjo gi Mombasa. Mane momio port marwa malamu cha ni dwaro ni korumo maber kako oserumo cha. To koro ne wabedo gi reru madhi malo, madhi Sudan, madhi Ethiopia. Asto kendo mwandu ma jo South Sudan bende wani mwatero ma Uganda. Nwach Uganda koluo Dar es Salaam to bor. And kata mana jogi ne bende jo Rwanda gi jo Burundi ka mwandu gi ka. Omiyo Kenya en piny ma
ji ni mang'eny nigo gi geno kendo ginyal dwaro ni mondo bed piny mabedo gi koko. Okay. Yes. Koro wadonjuru an ka gipenjo ariyo mokwongo. Weke kaka nyotim ng'anyo ni, gik ma nyotimore ng'anyo, maundu mano nene ng'anyo, monjo mano nene ng'anyo. Ini wuon inyalo keto ng'anyo ni nochopo go ganda jo Kenya kama chalo nare nikech jomoko neno ka gima ng'anyo nochopo wa kamoro makoro inyruok ni dhi bede. But ng'anyo, I can tell you for a fact ni ng'anyo motimre ni the same day mane wachako ne wan gi ng'anyo be South Africa gi pinje mamoko. To South Africa jokar pod ni mbele wa. Jomane kendo ne ging'eny ni ging'anyo peacefully magi wuothe town moyienegi magi donji magi tieki magi ya. Police luwogi mondo ng'ama dhi kwalo gimoro emimako. Ng'ama dhi ketho gir gimoro emimako. But jomoko gi mang'anyo iwene gi time to gidhi gitieko to giyaye. Problem ma wan godo karwa ka mabe mo konyo in terms of economy marwa en ni jo ng'anyo gin peaceful to police odhi luwogi kaba gidake ni ok inyal wuok e area mari. Jo Kibera olornegi Kibera, jo Jakaranda olornegi Jakaranda, jo Madhare olornegi Madhare. Koro ang'o matimre kanyo? Koro ok obed ng'anyo, koro en makabiliano gi police. Koro japiny dwa yware gi police. Mane problem wan go. An ing'eni nang'iso jogi, weuru joma gi odonje town gi ng'any peacefully. Un tij police ulu ng'ama timo ang'o maketho gir ng'ato. But gimipenja no ng'anyo no number one nyocha tourists ne biro mang'eny Mombasa. Kane giwinjo ng'anyo oter tourists mang'eny sana Tanzania. Sani kaka wuoyo kodi US Embassy ogolo travel advisory ne wach Kenya. Mano ok konyo economy marwa. Ng'anyo ni sani kidonjo town city center chalo Boxing Day tarik 26 of December. Onge gima timre. Biashara ochung'. An nyithinda pok odhi school Monday gi Thursday. Nyithindo be ok som. King'iyo gino oseinyowa kabisa. Yes. Emomiyo dak kwayo jo telo wage gite. Ji obed piny mondo ji owuo. There is nothing wrong with ji wuoyo ma wa discuss kaka wa move forward in terms of politics gi governing mar Kenya wani. Charles kidwoko wachno. Nitire morna maduong' ahinya ni in jal ma osomo weche mag siasa. Ing'iyo weche bende mag tudruok e kind pinje mopogore opogore. To bende itiyo e sekta mar weche mag arita. Kuom thuolo malach ahinya ka sani in gi ng'eyo matut kotende gi kaka weche mag arita dhi nyime. Bende nitiere chik moyiene obila rwako nanga raia e kinde modhi rakruok gi jong'anyo. Kapok wadhi e mano, adwa ni wakwongo aduok wach mane weke wacho ni owacho ni lony mathurwa kapod ni piny kapogre gi ma South Africa. Ayie kode ni lony marwa ni piny ahinya. Ni kwop no wacho ni otam ji donje town. Jo South Africa no ko wacho ni gitimo coup gidhi donje e State House ma South Africa gidhi golo president. Weke gini no wacho ni gidhi e State House gidhi golo president kendo jakom dhi bedo president. Mano was the language mane gima na ijiondego. Mano is treasonable. En coup. And attempting to loko telo mar ng'ato gagoko. Omiyo onge kako bila. Koro bila ne gengo. Onge kako bila nyalo yieni mondo idhi lok ng'ato gagoko. A dispensation manyien wan gi Constitution 2010 mondiko kaka iyiero jatelo. Iwinja? So we Kenya kangi ni timbe gi mag njori. Ema no omiyo mano mokwongo timre nade. Mane manyisi ni lony ni piny. Mar ariyo, ne gindiko barua ne Inspector General mar Police kagi notify en lawyer to ng'eyo maber ni Constitution no
kose losi tiloso other substantive act ma operate ma en public order act mo kindik ne inspector general onge go authority no indiko ne OCS mar police station midwaro timo ng'anyo kaka ne giwacho ni gidwa timo ng'anyo the whole country koro ne gindiko ne OCS mag the whole country to every area kibiro Ugunja kata Sega Korwa kata Ukwala kata Siaya kama ai kata Yala to nitie ng'amiluongo ni the organizer mar ng'anyo koro party ne wacho ni let's assume Ugunja ka organizer en MP Makuro or giyiero ng'ato to dhi e police station to chiwo notification wabro ng'anyo kosechiwo notification gibro ng'anyo to wacho ni gibro romo kanye meeting point en kanye asto giwacho ni gibro wuok e point ni nyaka point ni ka ging'anyo between saa 12:30 nyaka saa 12:30 odhiambo uwinjoru asto gibiro timiyogi escort gima be timore ni be okinyal wacho ni dwa kin ng'ama organized okinyal wacho ni dwa ng'anyo the whole country watch police okinyal chungo tijgi police nyaka bed gi ji e reporting desk police nyaka bed gi ji madhi e court matero jomanyo makinyoro police bende bond jomoko police bende dhi attend court police bende tero mabuse mowuok e prison e court so police nigi tich mang'eny ok tij ng'anyo kende koro kidwa timo ng'anyo Nairobi nyaka ichiw notification ni wadwa wuok ka to wadhi ka Nairobi nigi police stations mang'eny koro within that jurisdiction iwacho omiyo kamugo eka wacho ni lonywa ni piny is very true lonywa ni piny to kok kamano wan jo fitina karombe moko dwa timo gik moko in the right way wach gidwa timo gik moko e yor siasa linga matin inyisa niya okang'adi chali inyisa mana ni wakaw yweyo moro matin wakaw yweyo matin ka waduogo donj gi kamiweyego no mondo inyiswa ni to bende en abro chik mondo mi obila orakre gi jong'anyo ka en owuon onge nango obila abro explain ma kamano ahinya nyakora Ramogi yiena mondo wakaw yweyo ni madundo nikech aneno ka koro twak bende chwakore ka yawuoyi ariyogi bende kuom thuolo moro ne gintiere duond bura mar ODM kane gilaro kombe gima nomiyo giwuoke masamiyo samoro gingechore gi chien bende an kawuono ang' ne ginyiswa ni ang'o matimore iye kama ne gineno wadhi ane yweyo ka waduogo poro an mathoth nyakora Ramogi kik idhi mabor. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ne wapenjo mine mapacho kai mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiew Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kai. Sankara kodi temo wachang'o ing'eni nyathi ma kich miluongo ni Tina ni en noheri ahinya hera mon Tina no kobana oken nyathi kich mai nyathi ni kamora chiel gi paki mara ratani. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. I suggest a bipartisan engagement in Parliament on the reconstitution of the IEBC panel within the parameters of the law and the Constitution. And that we will engage as long as Mr. Ruto and his team are ready to engage. Gikone jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ochiwore ne twak ewi aput mabiro podho commissioners mag IEBC e pachuka. We are demanding that Kenyans be respected.
we are demanding that God be given respect. And we are asking you just to come down and listen to one another. Jodolo medo jiwo kwe kod luor ne oganda jo Kenya dute kinde mane piny hingo sapo thith. Klab mar Kakamega Homeboys oticho oko klab mar Gor Mahia e tuke mag FKF Cup mane obagi alap Mabukungu Stadium. Nyakora Ramogi kane wadhi yweyo na ng'ado Charles kawuoyo kendo omedo lero gigo ma owinjo bed ni timo e kinde moluong ng'anyo kowacho ni lony mar piny Kenya pod ni piny kopim kod mar piny Afrika ma milambo mana kaka ne jabura Charles jabura Brian Weke bende owacho chali na ng'ado dhogi nitiere penjo namba bed nadwani mondo mimule mapiyo nikech time ma wan godo mondo kik wawe weche oko mathoth ma wan godo e odhiambo ma kawuono. Yes, korona wacho ni Azimio la Umoja no koluwo chik kaka dwarore mar ng'anyo. Tineno ginyalo dhi Kisumu to gituro mochari manyien mapok otiek mapok okete ng'ato. Tichaki neno gidhi e duka mar ng'ato ma gikwalo. Mobila mane rito dukano ginego. Obila no neti gi bunde ne to defend maisha mare. Mane ndi kata ji ariyo kata ji adek. Dikoro Weke ni ewi odni. Go koko matamre gi nono. And okinya winjo anywhere. Kata ka jatelo mar Azimio condemn ni noneg an innocent policeman karito duka. Iwinjo mana hagitemo wacho ni sirkal ema nokelo ji Kisumu moturo duk ng'ato. Ma en miriambo. Tingeni miriambo no wacho ni kiriambo to polo bro goyi. Kata Nyasaye ok nya konyi kata gimidwaro ok nya yudo. Wach miriambo ok ber. Kane idhi dalawa kata kane kalo kamoro kaka Ugunja. Wuok Savana nyaka kamiluongo ni Kolalo is just a kilometer or 10. But uji oketo boulders man dongo. Bondo Kolalo. No. Ugunja. Kamiluongo ni Kolalo petrol station machon jomani kanyo ng'eyo. Between kanyo gi Savana and about 1.5 kilometers. Tinwang'o ka kijende oketo boulders man dongo ndara. Iwinja. Kichaki wuok kanyo kidhi Ugenya there's nothing. Ugenya onge gimokete ndara. Kidhi kata game onge gimokete ndara. But alego joma manyo certificate. Ing'in ke joma ng'iyo 2027 ni dhi chiw certificate to dhi adhi e bunge. Joma timo hala gi ngima ji kata gi lives mag jowetegi. Joma are not hard working. So gima gitimo best is psychophancy. Mondo ginwang' otiko. So the moment miseloro ndara gi kidi, then that demonstration is not peaceful. And bende unarmed, nwach kidino itself is unarmed. Isenego police, isetimango. Mago gin gik mokare, gin gik njore. Koro wacho ni gini no ken peaceful seche mano geng ndara. Sami gengo ndara no, oken peaceful at all. Iwinje, nwach gengo ndara, iwango gik moko. Kidwa demonstrate, tiwuok kaka neno ka Professor Nyong'o no wuok gi joge ka giwuotho ka gidhi Nyamasare. Iwinje? Yes. To giwuotho, to gidhi, to gitieko, to giduogo. But kijende ma Kisumu, to keto roadblocks gijuoge ji. Mano ken gima peaceful. Koro an gima wacho en niya. Yes. Going forward, kopo ni kendo ubro luongo ng'anyo moro. To gima nyaka gitim, nyaka ginotify Officer Commanding Police Station, OCS. Kagiseu asto gicha ginyise ni gibro romo kanye. Kagiswacho ni gibro romo kanye, to giwach ni gibro luwo yo mane. Okay. To mondo giluw yorno, mondo ging'any chakro kinyi nyako dhiambo. Ng'anyo crash, kata be kibeti ratiro mara, anya ng'anyo. Mane momiyo ene constitution. Lakini jogi time kisiasa. Okay. Ok gitime eyo morube ni time. Tok ni gifuo, gijo mariek matamre gi nono. Jok magidilgo kae maging'eyo ni seche moko sombgi ni piny kata yuto gi ni piny koro ginyalo misuse gi, which is unfortunate mbele mar Nyasaye. Obila rwakore karaia e kinde modhi rakore gi jang'anyo nikech ang'eyo ni nitiere ji adek mayudore kuonde ng'anyo gi ahinya. En jang'anyo, en obila, en jofwamb weche. Jofwamb weche nitiere kod gima nyiso ni ma en jafwamb wach. Obila owinjo bed nitiere gi uniform manyiso ni ma en obila. Jang'anyo en raia. Sama obila maonge gi nango obila odhi oriwore gi jong'anyo kata timo gimoro,
ere kaka inyalo pogi gi jamaundu kotimo ang'o nwach ing'e ni pile wan gobila mang'eny matiyo Kenya ka to gionge law wan gi jo National Intelligence Service gitiyo ka gionge lewni inyalo yudo gi edieru ok nyis no jamaundu wan gi jo CID gitiyo ka gionge law kinwango gi edieru ok inya wacho ni gin jomaundu mago tiagas iwinja it depends ni ang'o motimore nwach let's assume ni kaka na nyisi ni namba mar obila ni piny kalure gi tijo bila kibiro Nairobi ka police station ka police station nyaka bed go bila modonge police station mayudo report nitie obila mane cell sentry nitie obila matero ji mano maki e court pile nitie obila mabe dhi rito kodno namba mar obila kalure gi tich obila timo pile tin so gimoro nyalo timre manyalo chuno ni mondo obila moro mane kata ok pod en ready bi ma join jowetene because there is no time kama no timre on an emergency to onge problem weke but ing'eyo nipogo nade obila gi joma ne samoro nyalo nyayo maundu nikech ka to ji okikore jonjore nitie iye to ng'ato bende nyalo bedo gi tim moro mar njore to en ei obila ka onyalo timo timbe moko magalagala mokwongo awinjo ka Charles wacho ni pok walony in mani wacho ana duoko mana gimi iwacho to yie ayie ni pok walony kendo ni pok walony ka Charles nya wacho ni the reason ma gibiro kama ji odake ni nikech ji no wacho ni gidhi State House kidhi e pinje ma serious manigi democracy kaka America kidhi White House Washington DC daily ji ng'anyo kanyo e White House e dhoge maonge problem mage ng'any mage ywak mage timgi mage dwa timo kidhi Britain Downing Street kar prime minister ng'any koro State House wani en gang'o ma ok onyal dhi neno president bo ang'ise ni wainyre there is nothing wrong emang'isi pok walony America White House ji ng'anyo daily onge problem prime minister mar Britain ji ng'anyo daily kanyo onge ng'ami mako onge ng'ami go tear gas onge ng'ami inyo nikech gi ng'anyo but kawe ke poko tieko jogo poko dhi ngoja atiekni jogo poko dhi nigi dhi golo one there is no day no mislead wadhi golo president wa kata Raila kani winje kano wuoyo no wacho ni waloso memorandum ben wacho ni bro dhi State House no wacho ni wabo dhi ben wacho ni bro dhi State House no wacho ni oloso memorandum wabo dhi office of the president ka onge wabo dhi State House Mano watch after the first okay. There is nothing big mani State House State House en mna office machalo mna si office serikal like any other office of the president State House mane en office mar government iriembo waka like any other iriembo but sama kora dwa wuoyo emekaso ni iriembo waka osenyisa obila ka ji odonje ng'anyo obila has no business donje ng'anyo kating'o tear gas ko onge uniform how do you know maja kuo kosoma obila how do you know ni maja njore kosoma obila to kinyisa no obila mane bono yude iye kanyo gi onge uniform kudonje ng'anyo nitie ng'ato ma picha omako ka goyo tear gas to en gi ng'ama nogora ng'ama nogora la tear gas direct cha neno obila koso jakuo order en jal moro morwako nanga ba check to nogoyo nyamburko moro tear gas en gima nomaki koro mane ma ji penjo ni to mane ng'aneno obila koso nen japiny koso nen ng'ama timo tim machal kamani emomiyo awacho ni bati ka ji nie ng'anyo nyaka ing'e ni ma police tije en rito property ma police ema kowo jo ng'anyo mondo ging'any peacefully ja press be rwako card ni o ja press wan jo mang'anyo wambe warwako uniform wa ma en lepo mweneno gi okay ana mor jaliji sani bulu ti penjo moro mada penjo kata kimor kamano do ka penjo ni ka wamor uduto no usebede ODM ang'o ma no mi wuok ODM at some point chieng' moro achiel ka watieko no an no luonga no kona ni onge nominations mibro tim mar ariyo be nonyisa no ne ka chiwo pesa mang'eny ahinya gi kia kata pesa ni mar Kenya Kwanza kata makuli koro no kona ni mondo awe ne ng'ato kore mane momiyo na move
adhi kamoro nono. An pod Onge reason moro mana mano. But en a democratic process. Inyalo choose kamidhiye. Sawa. An pod an member number 168. Okay. ODM ber ndi onge problem. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Kawuono odiochieng' odwa dhi mapiyo ahinya. Koka ratil ne chwakore ondekni ka to nyisa ni sa oserumo. Nyako Ramogi yiena mondo walore gi ka Jumapil machielo kendo koyudo thuolo obiro loso nikech gik moko pod melo lokore. Twak makore wach ni dhi timore ni Nyako Ramogi nyalo bet ni obiro nyuolo gik mathoth. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Erokamano Charles Wino kuom yudo thuolo mar biro kendo loso gi Nyako Ramogi Jwang ka waketo gik moko e makare. Erokamano Brian Weke kuom yudo thuolo mar biro. Kendo thuolo machielo obiro rwako gi Nyako Ramogi bende poch gi pak nyinge George Bati waromo kende weche manyien. Uriti masani. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 We partner with communities across all 47 counties. We partner